Milome nagoni okinyi nono kendo milome ni naoro ni eseche machon mokalo. Kapono no nitiere kod chandruok mar iye masikuok kata ing'eyo ng'at mantiere kod chandruok machal kod ma odiochieng' ma kawuono mane mbaka mwadwa goyo. To wadwa goye gi ng'a? Wadwa goye kod daktari marwa mabeda bomiyo thuolo mondo miyo nyiswa ni nyinge en ng'a, en wuod kanye, to lony e weche mage. Mabote e chendo ni en Andutho Otieno, ka chendo mar penj laktar wacho ni ngima en mwandu. Bed mos, ichike iti, wayude kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Daktari, akaw thuolo ni marwa kini machiegni e studio odiochieng' ma kawuono, ngima en mwandu. Ting'eni seche magik moko timore kit ngimani, mok nyal mi kweto kinyal bedo kod ngima makare. Iye masikuok en chandruok maduong'. To kapok wadonje twak, nyingi ng'a, in wuod kanye, ilonye weche mage, aito wadonje twak achiel kachiel. Nyinga iluongo ni laktar Odero Ng'ech. Laktar Odero Ng'ech en wuod Yimbo Nyamonye Ogam Lwala Village ema ae. To an alony weche mag tuoche mag mine. Mano line masomo maler. Somo Kenya kaba somo nyaka loka. Koro kauna dwa twak nyukwara Ramogi mondo giwinj weche modwa wachogi ginwang' konyruok. Erokamano. Daktari, in jagono molony e weche mag mine kendo isome e yo mar arieya mokalo. Anyalo paro kani wakuongo romo kani pimonwa kaka isome higni mang'eny mokalo. Tiende ni king'iyo ng'ama miyo kama ting'e malong'o kendo inyalo konye ka nitiere kama daktari nyalo konyo. Joma mine nitiere kod chandruok mag iye masikuok samoro mabende otemo mondo miyo maki ich odwa ni obede kod nyithindo to tamore. En twak mabende nago milome chon nikech ang'e chandruoge ma mine nitiere gode. Thothne ang'o matimore ga momiyo ng'ama miyo nyalo wito ich kata iye nyalo wuok kasapodi? Mokwongo en gik mang'eny matimore momiyo ng'ama miyo nyalo wito ich. To gini en gima timore mang'eny. Adwa chako wacho mondo mokwongo wang'e statistics. To bende en gima timore adier koso ok otimore. Kaluwore gi thieth mwang'iyo, king'iyo mine ma hikgi odhi chakre nyaka higni 35 nwang'o ni achiel kuom ji 5, mine 5 mwaneno wito ich. To ka koro hik ma miyo osedhi mochopo kata higni 40, to kanyo nwang'o ni kuom mine 4 kuom 10 kata 2 kuom 5 wito nyathi. Ka higa ng'ama miyo chopo higa kata 45, to koro nwang'o ni 8 kuom 10 kata 4 kuom 5 nigi shida mar wito nyathi. Koro wach ma joma miyo wito nyathi en gima common, en gima timore sana, kendo yor thieth kama wantie ma wang'iyo ngima joma miyo wanwang'o ni gini en tabu maduong' mathago mine ahinya. Koro inwang'o ni ng'ama miyo ka hike medore to risk mare ma mondo owit nyathi ni malo. Koro adwaro wacho gima kelo wechegi. Wanyalo kete ni joma miyo ahinya hinyo wito nyithindo trimester mokwongo, mano ngeche ni dweche 3 mokwongo ka kore gamo remo. Mano wanwang'o ka ema joma mine mang'eny wito nyithindo. Koro gik mamiyo gigi timore. Kapok odonje gik mamiyo gigi timore, daktari, daher mondo mi pimna nikech awinjo kilero kacha ni kaka ng'ato medo bedo maduong' e kaka thuolone mar wito ich bende medo malo. Kuom ranyisi, mine mantiere kind higni 40 kadhi malo, ka gin mine 10 to 8 kuomgi nitiere kod thuolo mamalo mar wito iyegi. To e seche ma ng'ato pod tin, thuolone kata doko ni nitiere tok ni malo kaka jogo ma higgi osedhi malo. Pimnwa ang'o matimore e dend ng'ama miyo kaka higni medo sudo. Koro dend ng'ama miyo kaka higni medo sudo, lokruok bede. Ng'ama miyo ma pod dende tin, dende pod otegno, kendo nyalo kogamo remo nyalo miyo ich bedo dhi nyaka rum, kaluwore gi weche mag hormones gi kaka ofuko ma nyathi obedo. To wanwang'o ni ng'ama miyo ka hiki omedore to koro hormones ne ok balance maber, nikech tong' bende rumo, to ka tong' rumo balance hormone ok balance maber, ofuko ma nyathi bende koro bede tuoche moko mang'eny manyalo miyo ng'ama miyo koro lus nyathi. To bende wang'iyo ni kata lifestyle bende ni mag ng'ama miyo ka higni medore, koro lifestyle gi nyalo bedo ka tuoche moko nitie ma ginwang'o mag lifestyle. Mago nyalo miyo ng'ama miyo risk factors go bede, koro ng'ama miyo ma hike ng'eny
nyalo bedo ni koro oluso nyathi mapiyo kabisa. Winjo kimulo kacha weche mag hormones kaka ng'ato medo sudo kaka hormones mago gigo mantiere dela ok gichung' motegno nikech koro ndalo sedhi mang'eny. Kata winjo kacha weche mag lifestyle mano kabi kete maina ahinya to daher keto maino bende mana matino no kotenore kod nyathi kata ofuko nyathi. Wacho ni nitiere ga pogruok mabede e seche ma ng'ama miyo bedo maduong' e ofuko nyathi. Pogruok nyalo bedo ang'o? Ofuko ma nyathi nyalo bede growth, nyalo bede gik moko modonge kaka fibroids, mago nyalo miyo ng'ama miyo olus nyathi. Kata nyalo nuang'o ni cervix mantie ofuko nyathi bedo loose, mano nyalo miyo ng'ama miyo lus nyathi. To bende gimwang'iyo ni nitie gimoluongo ni chromosome. Ka ng'ama miyo koro hike bedo mang'eny, koro chromosome go gi genetics go ok bed maber ka koro nyodo go riwore ma sperms kod tong' oriwore tinwang'o ni chromosome go ma miyo nyathi dongo. To koro inwang'o ni ok gimach maber ka hik ng'ama miyo bedo mang'eny. Wanwang'o ni tuoche kata moko kaka moluongo Down syndrome gi mang'eny bedo kaka ng'ama miyo hike bedore, koro chromosome gi genetics go ok donj maber. Mano miyo ka koro ok obedo nyathi ok losre maber, koro ng'ama miyo nyalo golo nyathi wuok. Kendo hormones mwawacho ka, nitie hormones moko mag progesterone ma miyo nyathi bedo dongo ka kogam miyo kapok biero odongo. Koro inwang'o ni progesterone go ok nitie maber e ng'ama miyo ma hike ng'eny, koro mano miyo ng'ama miyo bedo ka lus nyathi. Kendo wanwang'o ni ng'ama miyo ka koro hike bedo mang'eny, bende wanwang'o ni koro dende nyalo react against pregnancy, gik mwaluongo ni autoimmune, kata nitie cells moko mwaluongo natural killers. Koro kendo dende en koro onega nyathi. Koro ka nyathi obiro to koro golo chal gima golo sum manego nyathi. Koro mago be waneno. To mago be wanyalo kuom joma tindo be, to ka hiki bedo mang'eny to obedo thuolo ni medore. Thuolo go medore. To kendo bende tuoche moko nitie mako kata mag sukari kata mag thyroid, moko mag del mag ng'ama miyo, ma bende kata mag blood pressure ka medore ka den ng'ama miyo higni obedo mang'eny. Koro magi te kelo ng'ama miyo nyalo luso nyathi. But tuoche mawacho go bende nyalo timore kuom ng'ama miyo kata matin. But waneno ni ka higo bedo mang'eny to koro thuolo ma tuoche go bedo mang'eny. Omiyo wadwaro ni kaber ng'ama miyo kaber ahinya onego bedni gamo remo kapok hike ochopo 35. Ang'eni tinde ji somo mang'eny balariany goche mang'eny, to kaber to nyathi mokwongo itema kata hiki pok ochopo 30. Kech ka koro chopo 35 to koro weche bedo matek. Ang'eni ibro pinga kanyo to mane kaka wan jolony wanene. Okawi pingi kata nikech ine jalony, ine laktar molonyo weche joma mine, tine ni somo den ng'ama miyo mi somo maber. Kaber to joma nyiri oyud nyithindo kapok gichopo higni 30. Ang'eyo ni wadwaga ni mondo mi ji develop career, idwa ni mondo mi bed motegno weche mag pesa, weche mag somo kod gik makamago. Daktari, ang'o matimorega e seche ma ng'ama miyo wito nyathi? Ang'a timore mokwongo winjo kipimo nwa kacha ni del nyalo golo sum magore gi nyathi, weche mag hormones pimno mana matin e seche ma ng'ama miyo wito ich matimore sate ok dichiel to sasa ma ng'ato mako ich to yiwuok. Joma miyo nitie ma sasa ko mako ich wuok en ma wacho mokwongo mwaneno ahinya en wacho chromosome akana ma wacho nango dholuo but jowagi ong'eyo chromosome genetic kaka del obet mano waneno ka kelo wach mar wito nyathi mang'eny. To gima dwa nyiso jowinjo be ni nature be nitie kaka konyo nyathi mado nyuol mado kelo tabu ma genetics ne kobedo maber. Nature bedo ni koro nyathino en iwite. Samoro wawinjo malit ahinya ka ng'ama miyo obedo gi miscarriage to kata kowito nyathi to nitie gimoro the other side of the coin. En ni nyathino kata odong sama cells ne divide losore, ok en nyathi maber. Koro ikonyore mondo obed miscarried. Mano common. So nature nitie kaka bende konyo ng'ama dhano. Nikech kata nindo weye bodhi adhiya dhi nwang'o nyathi man gi challenges nikech genetics go ok olosore maber. Koro samoro bende wayuak
to samoro bende nature konyowa. Koro nitie mana timore ahinya. Kendo joma nigi wito nyathi ma luore mang'eny manuang'o ni koro cells gi gin koro gi destroy nyathi gik moluongo ni autoimmune, gi develop chemicals antibody ma against dongruok ma nyathi. Koro to mago nitie thieth ema ni techniques edi kuom jalony ok ni gima wacho ni onge thieth, wabro wacho thieth to mago waneno ni timore kuom joma miyo. Tinde dende joma miyo change, joma miyo bende uterus be chane di global warming. Tinde waneno ka weche mag global warming nitie. Waneno ni kata dend mag dhano sani pogruok opogore ma wito nyithindo gi waneno ka medore gi gik ma gichamo, dend dhano chako bedo hostile mopogore kaka chon. Koro no kaka wito nyathi bedo mang'eny ahinya. Ma ok en makosa mar ng'ama miyo, en gik matimore dende ma ng'ama miyo en bende samoro ok onyalo bedo kod control, to samoro bende onyalo bedo control moko matimore daktari? No, ng'eny gi ng'ama miyo onge control, but kaka mag genetic onge control, mag hormones bende onge control, ginang' lokruok mani dendi, but nitie moko bende ma in gi control ma wabro wache gi lifestyle ka pod wakete bate. But lifestyle bende nitie joma miyo ma kwota mang'eny. Mano be wanwang'o ni miyo nyithi nyawuok mang'eny. Koro kwota ok ber. Joma madho ndawa mang'eny, ndawa miywayo bende wanwang'o ni joma miyo maywayo ndawa sigara bende nigi chance risk magolo. Koro mago nitie gik ma nitie control. Kata ng'ama chwe kabisa, chwa be kelo hormonal imbalance, mago be nyami lose nyathi. Kata ng'ama ok chiem maber, madende tina tena makoro dwaro gine slim, makoro dende tina tena kabisa, mano be ok ber. Nyidwa ni chiem balance diet, mondo bed gi nutrition maber, mondo nyathi kik lal. Koro nitie moko ma wan go control mondo wachiem maber, mondo wakik wamitho magalagala, mondo dendu obed maber, mondo nyathi odongie. Kata nitie tuoche moko mag infection be mamiyo joma miyo wito nyathi. Koro tuoche moko mag infection ma kata ukimi nitie, kata moko infection moko mopogore opogore ma joma miyo nyalo nwang'o ki ng'ama baya landa. Koro mago bende kata ng'ama chuori baya landa inyalo nwang'o tuoche moko mag infection ma bende nyalo kelo wito nyathi. Koro nitie moko ma nitie control kiki baya ming'a inwang' infection, mago nyalo miyo wit nyathi, mago in go control, nutrition maber, dak maber. To moko nitie ma onge control, mana kidhir doctor eka nyalo konyi. To moko be nitie moko wasefwenyo kaka ofuko ma ok nyal control bedo, ok nyal ting'o nyathi be nitie kaka watwang'o. Mamesa nyalo timore gi joma miyo magolo igi ahinya. Kigolo igi ahinya nyalo nyiso ni chiemo no kidwa nyuol to fuko ma nyathi bedo loose, ke kisegolo yi sekoroga cervix sana. To jomoko bende nyathi ukas fuko nyalo bedo ma weak mana nikech nonyuole kamano. Koro gin gik mang'eny, nitie moko minya control, moko be maonge ma kaka inyalo timo, to ng'enyne wan laktar wang'eyo kaka wanyakonyi. Magi duto te daktari kamoting'o weche mag hormones, kamoting'o del kaka chal, kamoting'o weche mag lifestyle, kamoting'o weche mag tuoche, kamoting'o weche ma samoro nyathi manyako nogol ne iye, manyalo miyo koro okonyal ofuko ne okotegno maber. Magi duto te mane mathoro bedo mang'eny, common cause momiyo joma mine wito nyithindo? Ma common kabisa en wach ma chromosome. Wach ma chromosome ni kaka del chal en mwanwang'o ni en namba 1. Namba 2, hormones, hormone mark balance. Hormone mark balance nikech ka nyathi ichomak to dweche 3 kapok biero donjo, kech biero moluongo ni placenta kata biero en mokelo ga hormones mamiyo ich dhi mbele, ich dongo maber. To kapok odongo to hormones mani dendi ng'ama miyo onego bedni ema miyo nyathi dongo kuom dweche 3 mokwongo. Koro hormones gi ka ko balance maber, molo hormone waluongo ni progesterone, wanwang'o ni joma miyo golo nyithindo ahinya. Koro mano bedo namba 2. Koro kwa kanyo to macha kwaneno kendo masana neno mang'eny ahinya en joma miyo makoro dendgi react golo chemical magore gi nyathi. Emoluongo ni autoimmune body kata natural killer cells manega nyathi
mano waneno ka namba 3 mano kendo en gima laktachi mang'eny ok ong'eyo ahinya omiyo kanyo adwa wacho maber nikech waneno ka dend dhano koro lokore sana aprabo luongo ni global warming uterus ka nitie global warming matimore ma dend dhano koro golo mana chemicals ma toxic koro antibody ma nego nyathi koro auto antibodies mwaneno gi killer cells gi en namba 3 to en mano no dakteche mang'eny ok ong'eyo maber ka gibiro thiedho hormones to dakteche mang'eny ong'eyo to kar auto antibody ka ano ka thothne ji mang'eny to en common kabisa ineno ka ichiwo thieth ma konyo kanyo tinwang'o ka kendo del beda maber nyathi beda maber bokonyre ae to waluwo gi weche mag infection lifestyle to bende ma kwadwa wilgo cervix mayawra yawa en nyathi ma kosechopo dweche 4 dweche 5 dweche 6 kata uka dweche 5 dweche 6 to uka kae mano be waneno ae mogik growth matimore e uterus kagi tinde kaji mako ich kobudho koro ibro nwang'o ni fibroids nitie ka growths gi magi be kelo koro miyo joma mine lalo nyithindo. Iwinjo go weche go maler jahera mar chenro ni ka waduogo to daktari bro chako nwa gi kanyo kendo wabro tang'o ni picha mar biero kaka owacho kacha ni en achiel kuom gigo mamiyo ich nyalo dongo maber. Ich thoro wuok e dweche 3 mokwongo to kata dweche 6 kaka daktari opimonwa cha. Iwinjo kako kwano gi kik idhi mabor kik isudi. Ka waduogo tinyalo tudori kodwa yor SMS namba mar SMS en 23600 Facebook page en penj laktar wantiere TikTok bende nyalo idwako kale yor simu mabang'e ibro neno e TV mari omiyo kik idhi mabor kik isudi. Chon chande kane uso lo jaduong' ne nyalo wuok orwuon lo ne nyalo wuok to odhi adhi uso lo moko consult ng'ato. Tinde nitie gik mang'eny iluongo ni spousal consent bende nyithindo be nyaka bed included. Chir ok ng'ur seche te. Nitie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamul. To seche moko chir en duol mamul mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Gitibed kod rapim mar tembe mikale kalure gi rem ma in go. Dial *811 *281# to get chir mar geno. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden TN 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari, ne wang'eyo kacha gigo mathoro miyo nyithindo wuok e ich ma wayudo kacha ni ng'enygi ng'ama miyo onge kod control gimonyalo time onge. Aneno ka wantiere kod picha moro ka ma nyalo bedo nyathi ma jadweche adi daktari to nyiswa gik mani pimonwa kaka otenore kod weche mag biero, kotenore kod ofuko nyathi, kotenore kod yor nyathi ma samoro yaore machiegni thuolo mari. Mai ni koro ma 3 months ma picha ma about 12 weeks koro nyathini koro ka biro sedongo ka biro ni mabro support mabro golo hormones ma support nyathini mondo dongo biro ni koro ma koro 12 weeks koro ma ka kisechope to koro weche dwa bedo maber to kapok ochopo ka mabiro ni pok odongo mai koro hormones go onge hormones manide ni dende ka ng'ama miyo emonego bed ni koro sustain mondo nyathini odongo kapok biro ndodongo ma koro sechopo dweche adek ma koro berberie to koro ka pok ochopo kanyo koro hormones mani dende ka ema ka ng'ama ja hormonal imbalance koro miscarriage woka koro woka to kendo ma wacho ni nitie joma mine mag uterus ka golo mana chemicals machwado nyathi auto antibody koro nyalo dhi to chwado nyathi koro semako ich maber to chemicals go wuok onto antibody to dhi nego nyathi koro nyathi ok bed maber koro asewacho hormones asewacho onto antibody lakini sami mako nyathi ma nyathi koro bende dongo kamae cells makagi divide to koro ka cells gi ko divide maber to koro mane genetics ka dende obet koro nyathi ma onyuol mantie defect ma dende ko chromosome ko makre maber kochopo kata tata to koro wuok koro mano bende chromosome to ma wachno fuko ma nyathi nyalo yaore mar koro nyathi modo bedo maduong' moro ma 6 months cha koro picha moro ma 6 months cha koketo nwa wanyanyise koro nwa ka cervix ni yaore kae ich ma pingo nyathi koro ka nyathi no sebedo maduong' opong'o ka to koro ma ni chale gini gatekeeper ene ma o ma ene rangach makanyo ma podo loro mondo bede ile kocha koro ka nyathi obedo ducha uchielo koro rangaje ni oyaore to nyathi woka koro mage e kaka joma mine luso nyithindo daktari ne winjo kimulo kacha ni nitiere tuoche moko ma samoro ka ng'ato nitiere godo to nyalo miyo nyathi wuok winjo kacha kikwano tuoche kaka mag kute mag ayaki mabende ni wacho kacha ni nyalo miyo samoro nyathi wuok kokong'i ng'ato maber kopogore kod mano na winjo kimulo weche mag infections ngimulna infections gi daktari mabende nyalo miyo ng'ama miyo owit nyathi ka sa pok oromo koro ka dimulo infection oketo picha madwa nyiso go cervix competence koro koro mae nie ka rangach mi wacha koro nyathi kosechopo kae ma koro ng'ere nyathi ma around dweche auchiel koro no karangaje ni kae ema koro omiyo nyathi bedie kae koro mae ko aran pap to nyathi owuok koro mae ne ma wadhi gatowa wa tueyo kanyo koro wach infection kapok wadhi diagnosis gi treatment koro infection ng'ama miyo nyalo nwang'o infection gintie mag virus moko boluongo ni toxoplasmosis minyano ki ng'amo ng'iyo gi paka pusi kiero bedo pusi buti pusi no miyo ga ji tuo moro kanyo miluongo toxoplasmosis no nyalo miyo ng'ama miyo bedo gi miscarriage koro ka in gi paka mine mohero paka titer paka ka javet moro ka ni paka obed vaccinated dogs go gine paka moloyo koro tuo mluongo toxoplasmosis nitie virus moko bende ni setomelago virus moko nitie herpes moko ma bende ka ng'ama miyo oriwore gi ng'ama dhi chuo ma bayo tinwang'o tuoche moko ma kata herpes be nyalo donjo kanyo kata tuoche moko mag syphilis tuo mag syphilis tuoche mag nyaye bende nyalo kodonjo kanyo nyalo miyo nyathi to ai nyathi wuok koro miyo miscarriage lalo nyathi bede ritruok nyaka bede kapono ni seneno chandruogni kudhir laktar to ritruok nyaka bede kama dichuo kik bed ni wuotho mang'eny onyalo kelo ni tuoche ma ang' no mi iwit nyathi kato ang' thoth ni makosa ni kauga iketo kuom joma mine ni ng'ama miyo ni en miyo ma ok onyal ting'o nyathi ng'ama miyo ni dende ni sum diagnosis ng'ama dichuo nyaka ritre ng'ama dhako be nyaka ritre en ji ariyogi text to make a baby koro diagnosis ere kaka ng'ato ng'eyo ni nyathi dwa luso ng'enyne obiro grem ichako winjo rem mar cramping to kisewinjo rem no ng'enyne taineno ka remo wuok to mane kako chakore ng'enyne en mana cramping to remo wuok
Ai koro obiro ma expel nyathi neno ka gik moko wuok mong'inore koro mano e kaka inyalo nwang'o ni symptom mar bedo gi miscarriage bede. Koro kosewinjo ka remo moloyo remo ka wuok ka ipek remo ka wuok ipek mano nyiso ni idwa wito nyathi. Koro ne giringi dhi ka laktar mondo opimi. Nitie kaka wanyalo pimo mar dokta magaino wacheko ka rangacha pod olorore mano nyiso nyathi pod nitie. Aeto nitie kaka watimo test mag remo nitie mwatimo moluongo ni beta HCG manyalo nyisowa kaka kata nyathino dongo maber kata kodongo maber e nich mantie tabu kata onge. Aeto ahinya nitie gimiluongo ni scan ultrasound. Aneno ka picha montie kama ultrasound mano koro mano e picha ma ka ng'ama miyo odhi mano kaka itimo ultrasound to nyiso ni nyathi wuok kata kiwuogi. Koro mago te kwasetimo korore gi kaka nindi complain wasetimo ultrasound wasepimi pimo mag aina. Koro wang'eyo ni kara nyathini gi remo bende wasepimo wasetimo beta HCG. Koro wanyang'e ni nyathini nyalo luse koso nyathini en gima inyalo reso. To ahinya bleeding no ng'ama miyo man gi mosegamo remo koneno onego ring kuom daktari nikech nitie miscarriage moko mwanyalo geng'o kaka mawacho mag hormones ka nitie kaka wanyalo thiedhogi. Koro ka ineno bleeding no tidhi to watimo diagnosis kamano aeto koro wadhi thieth to koro ka en hormones to nitie hormones mwamiyi nitie mimuonyo miluongo dufaston to nitie moko bende sogo gi piny kanyo miluongo ni sustain to mago kwaseketo to koro hormones no sida mar hormone watieko. To kar genetics cha ng'ama miyo onego bedni kapok omako ich to onego bedni preconception mondo ka higa medore timuonyo kata yeth moko luongo ni folic to nitie gi vitamin supplements beyo. Ka ibedo gi vitamin supplements mimuonyo kata folic giri to duoko chien weche mag bedo gi genetics ka ma wacho ni chromosome mamiyo joma miyo bedo gi miscarriages. Koro ng'ama miyo ka idwa mako ich king'eni idwa ting'o nyathi kuongi mi dendi obed maber muony folic nyalo muonyo supplement mondo wach ma genetics cha mondo watiek kech errors go mag genetic ka wacho ni chromosomal error en achiel kuom maduong' ahinya momiyo joma mine luso nyithindo. Koro ng'ama miyo madwaro mako ich dwa ni dhi ne laktar mondo itim gino ni preconception care. To kata kamano in mabor mano tek ni ahinya timuony yath mono folic no emna kata pesa yot en kata siling achiel tin gra siling folic no kimuonye to duoko wach mag genetic errors ka indi ikore maber koro genetic. Koro asewacho kiloso genetic kaka ikonyo hormonal wan gi yath mwamiyo ji minyamuonyo dufaston sustain minyasoyo. Koro mar adek wach mar autoimmune joma dendigi nego nyithindo ka wamiyo ga yien ariyo wamiyo gi low dose steroid prednisone low dose to koro duoko weche mag uterus piny to gi wamiyo gi bende blood thinners moko aspirin mineno ni aspirin aspirin montino junior aspirin gin kiriwe gi low dose prednisone kidogo steroid matin tino ka koro kendo duoko ich ng'ama miyo bedo maber koro nyithindo kuogi. Aeto koro kwase take care of mago to gi supplements wachiwo to bera to joma miyo ma golo nyithindgi wuok kosechopo dweche 6 ka magit gi kayawre ka gin ka gisechopo gi pregnancy dweche 3 to wadhi to watueyo cervix gi moluongo ni stitch to koro tuere koro nyathino dhi adhiya nyaka tam eka koro igole koro wageng'o mano. Gima duong' en ni ka ng'ama miyo golo ich dwaro ni mondo odhi onwang' thieth idhi chon kech gima pago jothurwa masewuoye en wach ma madho yien mag kubni ka mag herbs ma ni koro ino wach ng'ato iri noneni gi wang' marach inyoka ng'ani dala ka henya noneni gi wang' marach koro biwa mi manyasi imadha kubni ibro madho to kano konyi kech kubni ma ji miyo ji ma ji madhogi wasenwang'o ni ok opimgi. Bir laktare gik ma miyo mine wito nyithindo gin gik ma wasesomo mwaseng'eyo
ma wasinge kaka chal. Koro ka wami thiethgo ng'enyne 90% wabiro konyi kendo bro mako ich kendo bro nyuol maber. Ka infection bende wathiedho. Ka infection nyaka thiedhe. Mano nyaka thiedhe mondo rum. Koro mane kako bet konyruok nitie, wang'eyo gik makelo gigo, konyruok bende nitie. Kokalo yore SMS ayudo ote mowuok kuom Achieng' kowuok Imbogo Ramogi. Openjo laktar ni family planning mar coil miketo e dho fuko cha bende nyalo kelo wuok mar nyathi. Mano nyathura Imbogo Ramogi no kadho dala ogam lwala kichopo Nyago Ramogi. Kamano Nyago Ramogi kanyo mosna kanyo Elisho Kuku kanyo go Ramogi kanyo ang'eyo maber. Koro coil ok kel mano myth. Coil ok kel wito nyithindo. Coil ok kel wito nyithindo, mano en myth. Mano en myth, mano watieka no ok kel. Kendo ka mwadonje myth no, weche maliekore kata weche moka adier, achiel kuom gi en coil, weche mag family planning ok mi ng'ama miyo wit nyathi. Myths kata weche moko maliekore bende gin gang'o gini kendo daktari mang'eny kor gweng'. Family planning en achiel kuom gi ma ji wacho ni family planning ka ng'ato tiyogo nyalo miyo ng'ama miyo wit nyathi. Gima ng'eyo nitie family planning ma kitiyogo nyalo miyo gamo remo bedo matek moloyo mag hormonal gi kata mag sindano gi. Nyalo ng'o ni kelo bleeding kata mondo ovulation bed duog common bede, lakini mondo wit nyathi to gi cause. Mano en achiel kuom gi mang'eyo. Okos bith modo moko mang'eny ni ng'ato iri, ng'ato ni gwang' marach. Mago bende nyalo kelo jiparo ni nyalo kelo gwang' nyathi. But abro winjo kuom jowinjo miso wabro neno gi kanyo. Namba mar SMS en 23600 Facebook page en penj laktar. Wantiere kod Dr. Ngech e studio kendo kama wantiere ni wadwa ni wakawie yweyo mondo mwayud weche manyien e yo machuok. Ka waduogo to odhi bedo thuolo ni simbe duto te minyalo goyo, ote minyalo oro, go simu mondo mi penj laktar nikech gima en mwandu. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Let's go! Ngeso ka ngeso, en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lok Sponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni urunyo kwa Ramogi Dwange wamjui mar Ramogi TV ma entie dero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakora Ramogi Dwange. Inyalo uro request mari. Ote machuok yaria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aruji bed and breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Yinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwenda ya motema na weni fidelite. We urge you to open doors for dialogue with the opposition
and other citizens so as to end the current crisis. Kwayo imedo gol mondo jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga bed piny gilosi. Mimi nauliza viongozi wetu wa kanisa tafadhali, because what Raila Odinga is doing is blackmailing us into talks. How can you ask us to fall into that trap? We have said ourselves that we are a peaceful movement. Piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja omako chung' motegno ni ok gibi bedo piny mondo gilosi kaka riwruok mag dinde ma opogore opogore pacho ka dwaro. Nyocha waloke piti chariyo nyako tieno. Nyoro nyo waloke pi nyako tieno. Sani wadong gi lwetwa nono nikech pi oketo gimoro amora e chicha ahero kaeni. Koth mamedo chwe pacho kaendi koro kelo lal kod hinyruok e gwenge mopogore opogore. En thuolo ni jahera mar chenro ni intiere kod penjo mora amora oseyaw line mar simu wayaw line SMS Facebook page na page laktar mondo mi ipenj laktar penjo mora amora madiher mondo mi oduoki kotenore kod wito ich masate makinde ka kinde. Daktari na yudo ote moro ka akokalo yor Facebook page wacho kacha ni openjo ni kapo nono ni en ng'ama nyako mapokno mako ich to ndalo dhi mang'eny mana kaka ni wacho cha onyalo timo nang'o mondo mi oyud omak ich mapiyo piyo. Koro nitie nonro mwatimoga molongo ni fertility screening. Ka ng'ama miyo dwa mako ich. Fertility screening. Wang'iyo ni to daktari make kar fertility screening kanyo wayude simu antiere kod Chris. Chris, hello, penj laktar. Hello. Hello. Wawinji penj laktar. An Chris Kanu refatu laktar ni ya. Dhi nyime wawinji? So ich mawuok kapoya ni to inyalo rese nang'o? Ich mawuok apoya nikech ni wacho kacha ni ka ng'ato neno dalili mare mochako wuok to ring matek to mawuok apoya ireso nang'o? Koro mawuok apoya kowuok apoya mokwongo ting'e ni onge gima inyalo timo to koro ich maluwe koro nyaka idhi ir daktari nyise ni ich nowuok apoya. Koro nitie yien ma awuoye ni preconception, yien minya miyi kapok imako ich. Koro kano wuok apoya mokwongo mano to buogi. To mar ariyo koro konego iriti no buogi ka koro idwa mako ich kata ka immediate mimako ich tidhi laktar koro ichako miyi yien mag hormones ka chon gi supplements kata nitie michako muonyo chon kapok ich owuok. Koro mokwongo mowuok apoya to tek mokwongo to tek reso. To mar ariyo koro konego iwe kendo chako poyi ichako chenro machon kapod ka idwa mako ich timuonyo kata folic acid kata supplement ma wacho ka to idhi ir daktari chon ka koro igamo remo kata ka iplan kata ka koro igamo remo nitie yien mabiro miyi mondo ich kik wuog. Wacho kacha ni odiechieng' kodiechieng' wapuonjore mokwongo no poyi to moro no kik poyi. Mar ariyo to kik poyi. Wantiere kod simu machielo. Hello Irene, penj laktar. Hello, Irene. Machiegni Irene. An gi penjo moro madwaro penjo laktar. Dhi nyime owinji? Ka antiere gi nyathi, sani antiere gi higa 10, to pok aluwo bang' but nadhire kodichiel ka koka en gi 5 months. Koro onyalo nyisa ni to mano shida mane ma antiere go nikech fundi moro amora ok ate. Daktari, en gi nyathi ma sani higni 10 to koti gi yor komo nyuol moro amora to setemo to tamore ang'o matimore ka? Ng'eni kawuono ne dwa wuoyo joma wito nyithindo. Ok awuoyo fertility ba kata kamano abiro duoko. Kech gik mamiyo ng'ama miyo ok mak ich opogre gi gima miyo ng'ama miyo wito nyithindo. Koro adwa ni ka jowinjo kawuono penjo malore gi wito nyithindo nikech anyisi ni wito nyithindo duong'. Chiemo be wasewuoyo ka gima miyo joma miyo ok mak ich but abiro duoki ni gima miyo joma miyo ok mak ich ng'eny. Nyalo bedo ni ofuko ma nyathi odinore nyalo dwarore mondo odhi ochek kata nyalo nwang'o tong' koro tinde dam. Koro mago nitie ni wasewuoyo gik manyalo miyo ng'ama miyo ok mak ich. Koro ng'ama miyo mok mak ich ng'enyne mamiyo mano timore
ofuko nyalo dinore. Koro idhir doctor to temo cheko gimomiyo ok imak ich kata ofuko odinore kata tong yom kata nitie tuoche moko del mamiyo ok imak ich. To tuoche mamiyo ok imak ich opogore gi tuoche mamiyo nyithindo winyathi. Koro kawuono an jo winjo wawachie nyithindo ma wito nyathi to chiemo abiro duogo kendo penjo gimomiyo jok mak ich gi gima inyalo timo kaka mak ich. Beda pano wasewuoyo weche. Wasetime to wanyalo nuoyo samoro jomoko. Wabiro nuoyo kendo. Antiere kod Peter isimu, daktari nyalo yiena kaw simu? Halo Peter, penj laktar. Halo. Iwuoyo gi Peter Bachka Karungu. Machiegni Peter. Nitiere watna moro mane iye nolwar e thuolo mokwongo. Kaeto mang'eno ka nochako yacho no obedo it ne dongo oko mar mifuko mane otimne yeng'o ma one of the ovaries mage no ogol. Koro nyaka sani ena gi chandruok icho tame mako mato onego bed ni ikonye nang'o kaeto daktari owenwa namba ne nikech ogombo mondo mi oyud nyathi to nyathi otame yudo. Daktari. Mano penjo maber. Mano penjo malore gi mowuoye kawuono. Yes. Oteri another level. Koro penjo mokwongo ne nyathi owuok. Okay? Ngije no mako ich maber. To mar ariyo to koro kar mako ich akwayi gi ng'uono mathoth ni akaw simb Juliet kapok ong'ado kati duoki gi duto te kapok awito Juliet. Halo, penj laktar Juliet? Hello. Machiegni? An. Machiegni wawinji penj laktar? An gi penjo. Ne an gi dweche ang'wen. Awinji? Dhi nyime Juliet. Ne an gi ich mar dweche ang'wen. Ijni nowuok nochakre ne piny en e remo. Dhi nyime. Koro kadhi osiptal to onyisa ni en gima osewuok ma remo to nok owuok. Daktari. Mano penjo maber. Penjo maber. In fact motieko ne mar wachakogo. Mano penjo maluwore gi mowacho kawuono ni. Ich ma dweche ang'wen ma owuoka mano get mar nyathini kae loose. Rangani. Ngeche ni olo poya. Onya po kata pie mopukore pa to nyathi osewuok. Kati papa kidhiran tup osewuok. Koro ngeche ni ich mar ariyo kosechopo gi dweche 3 to dhi mondo otwe kae. Mani achiel kuom gik mowuoye rangache. Ng'enyne ji wito ich dweche 4 dweche 5. Koro mare no ofuko ni osebedo gini cervix loose, incompetent. Rangaye no. Koro ich mar ariyo ko chopo dweche 3 tidhi daktari mondo ketni gimoluongo ni stitch McDonald stitch kae to tweyo maber. Mano en classical kaka joma wawuoye joma rangaj nyathi en oyom. Kendo mano penjo maber kabisa ma luwore gi gima wawacho. Penjo mokwongo cha en technical matin to otimore. Kechi ogolo nyathi mokwongo ngeche ni ne bera. To mar ariyo nyathi odhi mfuko ma oluongo ni ectopic. Mano oluongo ni ectopic. Koro kotim mano ngeche ni ogol tube no. Koro ka osebedo kotemo mondo makich ngeche ni tube moro cha nyalo bedo blocked. Koro namba 1 mokwongo odhi otimne nonro mar cheko ni tube moro cha chal nade mondo dong cha. Kecha achiel to osegol. Igolo ga tube. Kechi eneni tube. Tube iluongo nango dholuo. Enena tube kamano. Tube kanyo ema nyathino bede. Koro mano noseng'ado gol oko iluongo ectopic pregnancy. Koro waeni kanen right. Koro left be samoro nyalo bedo nodiny. Kechi gima kelo ectopic ngeche ni kata tube nodiny kata infection monodonje. Samoro kata ka nyathi moro cha no owuok kani luoke samoro koluoke maber kata no kodhi luoko bo infection odonje. Bo naro obedo tube obedo matin. Koro kelo ectopic. Samoro makocha cha bende koro odinore. Koro kony namba 1 en dhi timo test maluongo ni HSG icheko go tube moro cha. Eka koro ibiro nwang'o kaka nyalo konyi. To pod ka olos tube neno to nyalo mako ich maber. Antiere pod Achieng' e simu. Achieng', halo, penj laktar? Adwa penjo laktar niya. Asebedo gi shida moro machanda kuom koro mabet ng'eny. To shida ni en ni
menstruation nanyalo kalo dweche kata adek kata seche moko dweche 4 kapok ano menstruation. Kasto kiyudo ni ka sama experience menstruation no, to anya experience kanya didek e dwe achiel, that means didek. To gino setama kata ka yoro mako ni osebedo ka en shida ok anya yudo ich. Oro kasene ni shida en mane to ka dhi hospital tinyisa ni samoro ni atiyo gi family planning kata yedhe mag pito to pok atiyo go nyaka ninde, koro ok ang'ega ni shida en mane. Mana yot hanya duoke piyo. Sida ma in go iluongo ni polycystic ovarian disease PCOS. Koro emamiyo ok ovulate, koro tong' ok wuog, emamiyo period lal. Sama period lal no ngech ni ok ovulate, tong' ok wuog. Bedo wawuoye chiemo ni wawuoye wach mar jomoko mak ich ka. Mano ni polycystic ovarian disease. Mano ok en ni tiyo gi wach komo nyuol. Koro ngeche ni tong' ok wuog ga dwe ka dwe. Koro nego mi yien mamiyo tong' wuok dwe ka dwe e kinyalo mako ich. To bende joma nigi condition ilano tudre gi wach mwawache kawuono mage joma bedo gi hormonal imbalance mamiyo wach na kae ma piyo. Koro ka isebedo gi tuo ilano nikech joma nitie man gi tuo ilano tai mako ich. Jo ilago ema kendo ijgi wuok ga piyo. Hormonal imbalance number 1. Nikech already en gi hormonal imbalance. Ineno ka normal ngimane mapile ok onugol tong' dwe ka dwe omiyo periods ok wuog. Koro ka Nyasaye ochako konye bo on chako gamo remo en candidate ma miscarriage. Iye nyalo wuok. Koro dwaro ni kosemako ich to nyaka odhi ne doctor piyo mondo miye hormone supplement progesterone ma wacho ka mondo yien odhi mbele. Koro number 1 Nago ni doctor mi yath mondo tong' owuog dwe ka dwe onwang' period dwe ka dwe. Kosemako ich kendo chako doki doctor omiye yien mondo kik ich owuog. Antiere kod Charles e simu. Hello Charles, penj laktar. Okay, hello. Machiegni. Ero kamana. Iwo gi Charles. An Kisumu. Dhi nyime. Koro affect laktar ni aneno joda yowuok. Hospital don't ultrasound ka wach ne gi gimoro ni blighted ovar. Koro da penjo daktari ni blighted ovar ni tena. Mano penjo maber kabisa. Koro ng'eny miscarriage matimore maluwore gi chromosome. Blighted ovar no ngech ni nyathi ok form maber. Ok otudore. Koro nyathi oge yes fertilization timore but chromosome gi ok gi communicate. Ok gidonjre maber mondo ka koro division multiplication mar cells timore mondo koro lokre ni in lokri nyathi to kanyi lokri biero ma nyathi mane kaka betga. Koro ka isebedo gi blighted ovar no samoro be nyalo bedo ni uterus gima nyalo kele en chromosome go to samoro be uterus nyalo bedo hostile. Obedo hostile ma wacho ka. Koro mano ich mabiro mar ariyo kapok koro mako ich koro ochak gimiluongo ni preconception care. Koro nyalo muonyo supplements. Supplements minya muonyo folic acid minya muonyo to dhi daktari ema mondo miye. Dhi daktari immediately momako ich to daktari bro miye yien ma support pregnancy go bro miye more supplement ko folic acid go chon mondo gine chromosome go makre motegno. Ai ti bro miye bende hormones ma support nikech obiro gi yore mang'eny to bende kod yien manyalo miyo uterus bedo hostile kik bed motegno. Mano en gima common blighted ovar no en gima common kabisa wach wito nyathi weeks mokwongo first trimester the 2 months mokwongo en common kabisa to ka luwo yorego to bro nwang'o kony. Antiere kod Ruth e simu. Ruth, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Ruth. Na penjo niya. Osiep na moro ni nitie noyudo ich mokwongo. Hello? Wawinji dhi nyime. To ka noyudo ich mokwongo noting'a ting'a maber kono gik 1 week to nyuol to iye nowuok. To noyudo ni gimoro notwe ng'ut nyathi.
kaeto bang'e odhi adhiya maber kaeto chako mako ich iwuok gi 3 months kendo bang'e achien ochako mako ich owuok gi 6 months to nowacho ni gimoro notie bathie nowinjo lit moro e bathie kanyo to nyathino nodok ya mano yo gik machande gin gik mang'eny nyathi mowuok gi dweche 6 anyisi nang'o matimore gate oyawore to nyathi mawuok gi dweche 3 kata ka dweche 3 pok obede mano kendo bende en koro kendo gate no en kendo weche moko mawuoye mag hormones ka mag malako mag chromosome ka koro en ng'ama dwaro thieth motegno modwaro gaina onego dwa gaina mawinjo weche gi maler makoro ngeche ni kapok omako ich onego chak preconception care muonyere gi folic to komako ich immediately to omiye hormones omiye supplements to gi yien manyalo miyo uterus ok bed hostile to kochopo dweche 3 to koro itweyo ofuko ma nyathi mondo koro kan nyathi kik ang' wuog dwe ma 6 mano koro ing'eni mano nyiso gima wachono nyisowa ni ng'ama miyo ahero kesno ng'ama miyo mawito nyathi nyalo bedo gi reasons mang'eny ok onyal bedo gimoro achiel kes momiwano en kes mahero omiyo nyaka owuoth machiegni gi daktar onyalo bedo gi gik ma wawachogi nyalo bedo te kuom ng'at achiel ok ochuno ni achiel kende mamiyo ginyalo nywandore te inyalo nwang'o ni in gi hormones in gi weche mag chromosome in gi weche mag gate bende open weche mag lifestyle kabisa lifestyle bende donje koro omiyo nyaka idhir ng'ama olony maber mondo ong'e ni ok en gimoro achiel manyalo miyo iwit nyathi ginyalo biro gi yore te daktari thuolo ema maya wang'a penjo taneno ka ng'eny ka mokalo ma kaponono ni yienwa to odiechieng' machielo iduoga mar duoko penjo kende mana kiyienwa wach mogik miweyo wagodo kotinde kod twak wa odiechieng' ma kawuono gima wacho ni nyikwa Ramogi ni wach ma mine witogo iye en gima koro sani waneno mang'eny ahinya gima dang' wach ni jowinjo ni ka ich mokwongo poyi biwito to mar ariyo ikaw step motegno mondo idhi ne ng'ama olony korka weche mag joma mine mondo chak wuotho machon kata kapok imako ich to kata sama isemako ich mondo itudri gi daktari maber mondo omiyi thieth machon mondo inwang' konyruok to bende inyalo dhi second opinion nikech samoro inyalo dhi daktari moro to kendo ok inwang'o konyruok moro kata osiptal moro mapiny koro item inyalo dhi second opinion inyalo dhi third opinion omiyo kata court nigatie high court nitie supreme court nitie koro kata weche mag thiethgi nitie levels mopogore opogore samoro inyalo dhi dispensary koro iwacho ni samoro dokta minwang'o dispensary no ok ong'eyo lony maber koro inyalo dhi kata health center kata inyalo dhi sub county o county mondo inwang' jalony maber kamoro amora ma intie mondo inwang' konyruok gigi gin gik mosom ma lony nitie ma onego bed ni chando ng'ato mondo wanwang' konyruok awinjo ka ji mang'eny omanyi mokalo kaponi ng'ato dwa yudi kanye daktari wach mamanya neno miya dak achiel awuogo nwang' tinwang'a to Kenya duong' gima adwa wacho jo Kenya kaponi in Mombasa nitie dokta mabiro miyi man kono ka in Kisumu an gi dokta Otieno Agri Akula osomo ne jaklasa osomo weche gi te ka in Homa Bay kata ka in Siaya idhi neno dokta Akula kocha to ka in kata Mombasa kamoro abiro konyi to ato kidwara an mara en ga direct joma Nairobi anyalo konyo kendo aneno ka bende ji biro mang'eny ti Google na Dr. John Odero Ong'ech clinic location to obiro kelo ni pin obiro kelo ni Google Maps obiro kelo ni gimoro amora nyaka namba simu erokamano daktari mano Dr. Odero Ong'ech olony e weche mag joma mine amor ni noloso thuolo mobiro omiyo weche mogik nwacho nitiere manyalo control gi moko nyal control nitiere manyalo control e madwani atie godo minyalo geng'o to geng' ka en kongo madhi mi chandruok we ka en ndawa to we ka en weche mag lifestyle nowacho kata mulo weche mag wuoth manyalo mi tuoche mopogore opogore in ng'ama dichuo in ng'ama dhako nyaka ang' we mondo wayud kaka nyithindo nyalo dongo e yo maber in mibedo koda
Erokamano makende daktari, erokamano mathoth ne jogo picha mawa, kachiel kod director marwa kod producer wa, erokamano. Nyaka kendo odiechieng' machielo kawacho ni ngima en mwandu, iluonga ni Ruth Otieno, riti masane. Thank you so much.